Migao mar somo oyango ni somo ariyo kende magin kwano kod achiel kuom somo mag dhok ema dhi bedo mochuno ne jopuonjre matimo penj mar klas 12 higani. Ewi somo ariyogo NEC dhi medo duoko mamoko mag subject 5 ma japuonjre otime maber. Ma opogore kod higni machien mane jopuonjre timo somo 5 ma ochuno. Judith Mondi ochopo e nyasi mane otele kod jatend migao mar somo mar twak ewi kaka penj madongo owinjo bedie. We wawinjane. E nyasi mane obagi apise manyien mag nono penj e boma ma Nairobi, jodito ma opogore e migao mar somo ne ochopo mar keto okenge ma ogik e kinde ma piny Kenya ikore ne chako penj madongo chakre giko mar dwe mar 10 higani. Ka emane jatend migao mar somo golie chik ni giyie mar tiyo kod paro mane ogol kod aput mar somo ni somo ariyo kende ema owinjo bed ma ochuno ne jopuonjre mag klas 12. Magi gin somo mag kwano kod achiel kuom somo mag dhok kata language, mamoko 5 ma owinjo kel kwan nyaka 7 ibiro yier ma jopuonjre otime maber mokalo. There's a change in the system because what we used to have there before was 5 comparison subjects, but now the 2023 exam we are only having 2 comparison subjects. That is mathematics and one of the languages. From PP1 we have the 2 languages. That is, we have English language and we also have Kiswahili. So it really depends if one does well in this particular subject, then that is what we will be able to take into account. Jatatije mar duol mandiko jopuonje pacho ka Nancy Macharia oko ni gise yango ma ok tin ne jopuonje 1,100 mabiro konyo e penj ma higani. Ngur kata kamano osebedo kanitie e wi deko mar chudo mar jopuonj manono penj gino mabeli okipsango koni ok bitimre kendo. We apologize for the delays that may have arisen in the last examination cycle, mainly in terms of payments of our contracted professional staff, and want to assure you that going forward we are adequately resourced and that we shall be able to take care of all the requirements and make sure that our staff who will be in this particular exercise are paid at the right time for the work that they will have done. Kaka chiel kuom yore mag rito penj go, omed container mag kano penj 82 kendo koro penj biro bed ka ikawo diriyo e odiochieng' kowuok e containers go. Jagoro maongirore e migao mar arita Ramogi Molo ma bende ne oyuoro e nyasino ne okoni giseketo ikruok makare mar kedo kod El Nino kachiel kod nok mar arita e gwenge kaka mar Sabit e kinde ma penj chiegni chakore. Penj madongo biro chakore giko mar dwe mar 10 ka nono to igeno ni biro chakore dwe mar 11 nyaka 12. The only assurance we are giving Kenyans and the entire student fraternity who are expected to do the exams is that we've made adequate security arrangements to ensure that the exams are done in a conducive environment. We are also looking at emergency response. With the expected El Nino rains, we are putting in place the logistical readiness. Gidwe achiel kende to penj madongo chakore pachoka. Geno nitie ni girang'eny manyien mar chwalo maksi ne jopuonjre mar klas 12. Kwan mar jopuonjre gi mabiro donjo e mbalariany biro medore chak higa manyien. Judith Mondi, Ramogi TV, Nairobi.